bende Zablon awinyo ne pachi nikech aneno ka sa bende ringo matek miwuora dadong mana gi dakika 5 kende mar mondo mi watiek twak makama. E kinde ma bende samoro seyo nyalo dhi ni samoro mine mobedo shortlisted tena. Wantiere gi group moro ni rawere. Youths gin bende ginyalo bedo kata mana jakom mar IBC nikech youths rowere bende nitiere koda oteku gintiere koda qualifications rang'eny ma bende idwaro. Walose mano bang'e walusa na chenro madhi nyime mano mar manyo bende members mano chako odiochieng' manyoro. Aparo ni rowere nigi thuolo cause king'iyo kaka ne giwuok in the month of June ka gipingo sirikal kuom gigo magineno kok dhi kare ne giwuok mang'eny kalore gi kaka wang'e nonro ni gi almost 75% population mar Kenya. Koro aparo ni rowere nigi oteku maduong' e process gi as long as ni gi meet the threshold as per the constitution kalore gi weche mag bedo jakom mar IBC. Apani they also stand a chance. To neno rawera mora mora panel no. Koro mane kanye kama koyo. Kwacha koro managi aput matayo chenro. Chaki nyo shortlisted 11. Sane 105 madhi mbele. Koro sofa gino sefuadho wa kaka rowere. But we wang'ia ne koro commissioners magidhi kelo. Kagidhi kelo na rowere mondo at least kaginyamiyo rowere thuolo mondo at least obed part of the process. It will be good at least nwa bedo represented. Giwachini mogik Zablon ahinya nyako tenre kod dwaro mano mar manyo jakom kanyakla kod commissioner kanyakla kod jokanyo members mago mag IBC members ne bedo shortlisted 105 odiochieng' nyaka rom kanyo chieng' tarik 25 mano mar dwe manyien ibro bedo kidayo dho ji auchiel. Giwachini mogik wachna mogik ni wabedoro gi geno kuom process wamigi thuolo gi tim tijgi gitieki mondo mi wayud the best match waonge thuolo seringa ahinya kendo we are time bound in all these processes. Koro gima kwayo jothurwa ni wamigi thuolo mondo migi titich. They might not give us 100% ng'at maber but ng'at mobro yudo no wakony kendo wamigi support kama wanyalo. Mar ariyo nitie gima important ma onego bende wakete pachwa ni a process ni wabro dwaro gimilongo ni voter education is very important at this process because ka ji ok opuonji mondo migi understand their role e weche mag yiero to magi eng'ikruok seche moko mwabedo godo ma kaponi ji osego kura tiyudo nati ni kura bedo nullified. Mar ariyo nagombo nani ati ni kwanyalo reduce the amount of pesa mwatiyogo a process mag which magiero bende is also very important. The new njoka IBC bende dwaro budget. Yes, exactly. Actually negi golo almost 67 billion kaparo natini mane gimagi gombo mondo serikal otima ng'owa pesa ma serikal onego bende miyogi. Koro ineno natini e Kenya, East Africa, Africa iwacho natini wan gi the most expensive yiero. Koro kama gik maber wanyalo handle mondo mi wa reduce the burden nach gigite dok ne mwananchi wa kawaida. To dong burden makamano bende giwacho ni mar mondo mi medgi omenda. Giwacho ni chenro mar tayo giwacho ni by elections nikech sani nitiere constituencies wards mathoth manyaka nuo tim yiero wach kemskets e kinde mamoko. Ya mago duto nitie bara kipenja an gi kora aparo ni wanyalo duoke piny matin e mondo mi kikwa ingeni pesa no be ka ji oneno kanye makoro interest be medo bedo mang'eny koro kwanyalo duoke piny the better. Mar adek kaponi wanyalo bedo gi chenro gik moko ka ballot papers. Why should we ang'o momiyo ni nyaka gibed printed oko? Ok wakelgi akela Kenya kata wa print kaka wa print gamana kata penjwa ma nyithindwa timo. Koro magi for me magi gik mang'eyo natini ka jogi bro bedo kabiro ibro yier jatelo tabro gombo ni magi some of the things monego bene obedoge paro kendo oduoko e yo mowinjore. Erokamano wakili Salim kanyakla